Ajuoga no wacho ne unu kudwaro luturu mondo guyieru wi moro motoni pi to makikelo ka kwanego ni pinyu to unwang'o lowo pith jagudi wang' duogo dala miwang'o wach oketo dala okelo wach dala omuga koro ng'ise agi ni dwaro wuodowa manyalo thoni pi yekalowo nwang' jodongo dagi ni ng'ano manyalo chiwo wuodi manyalo thoni pi omuga wang' owinjo kamano jagudi neno wuok kende biro ting'o dhi e tholo miluwo nyakono dine onge wuodo gambi semewa asembo dariembo seme midi kayo gona jagudo siro lo chuthi nyakalowo ayo duok dine wanwang'o pe iluongo wuodo gambi ngudi semewa tuono makelo ateni gima miya luongo nyingi nino thoni pi somi wach jagudi kogamba winji gudi semewa Nyangudi wuodo gambi ne jaseme. Ndalo machon kane wasungu ne pod ok obiro e piny Nyanza ka, ne nitie gik moko abich mane ng'ato temo matek ahinya mondo obedie. Achiel kuomgi e magi. Ne gin gero, bilo, ajuoga, ker kod migosi. To ndalo mang'eny higni 4, josungu nene odonjo Nyanza Mumias. To wach mar lweny nomiyo Nyagudi okedo ni seme matek. Dine onge Nyagudi Asembo dokawo seme. Omiyo jaseme wapar Nyagudi wuodo gambi, wuoyi maratego. Kamana benda pare omuga tomo luongo Nyagudi ngudi semewa la yore lungi ngumondo la solo chuthi nyakalowo ayo chu togi mumi awora Nyagudi ngudi kokelo ngudi semewa tino wamale wuoyi manino thoni pi dine wabede pi nago iluongo nyinge wuodo gambi ngudi semewa dine onge Nyagudi kogambi ajituru ada simbo riembo semete pidoteo yena dolal yena Nyagudi ninu duogo pi milo ayo bet tidu daki ye pinywe mano bando wade gamadi gudi nyar matama yetiko kelo jatitu molo judhiel Dwara tema mi gudi sema unge wach chano pia masimba ng'onga ywara go nyaka tuwa manu kujiregi obodo kada gik gudi nyar bono kudo kumuka gik kudo se apana ukeu godinga ayere wud kumbang wuda peyo wuda gwalang rekiba wino romone Nyagudi wuodo gambi wuodi semewa mugang ni jowi wang'ole Britin wuodi semewa